Pio ahinya kata kamana don waket tenge weche makamago to mana kaka wasewacho ni wageno ni obila bro bedo katimo nonro matut ka mar yango tie wach kendo jogo moyud kod ketho mano mar tiayo mach e ot makoro nomiyo ji ochiko mag familia achiel owito ngimagi. Jogo moyud kod ketho makamano okawnegi kum mager kaluwore kod chike ma pacho kae. Adon waket tenge wach makamano wadhi ane wach machielo mabende okinyi makawuono nanene gazet kae. Nyalo bedo ni nitiere pogruok makoro mienjo e sirikal mar Manywanda mane olos kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto kod Ogai mar ODM Raila Odinga. Kakoro nyaka sani koro nitiere jogo ma liekore ni nitiere machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto. Sani koro giyango kata gilieko ni nitiere jogo motenore kod Raila makoro temo blackmail jatend piny Kenya William Ruto. E kinde mokalo chien yande wang'eyo kaka jagoro mar ODM Edwin Sifuna osebedo ka loso kotudore kod sirikal mar Manywanda. Wang'eyo gigo mane governor e county ma Siaya mano James Orengo yando wacho. Kachiel kod gino mabende governor e county ma Kisumu Professor Anyang' Nyong'o yando wacho ka koro wacho ni sirikal mamalo temo mar mondo mi othir sirikal mar loch gwenge. Dina chak kodi ing'e aina achiel kuom jogo manitiere duond bura mano mar UDA kata sirikal mano mar Kenya Kwanza. Nyalo bedo ni nitiere pogruok mamienjo e kind sirikal Manywanda mane olosi. Nyalo bedo ni jo Raila adiera gitemo mar mondo mi koro gi blackmail jatend piny William Ruto. Sirikal Manywanda en sirikal madwa wacho ni wadwa ni mondo watigo nikech wasewacho maber ni oganda Luo osedong wase lag behind igni mang'eny to sirikand Ruto ni waseneno kaka temo mondo okony oganda Luo to nitie jogo jok manigi mosebede telo igni mang'eny kaka governor ma Siaya en ng'at mosebede telo igni mang'eny. Ong'eyo kaka wan kaka joluo wasekedo igni mang'eny to sani oseneno kaka idwa tem kony joluo to weche moko mowacho oka yiego nikech gin weche madwa duoko wa kuonde mawaaye to gin weche ma okel dongruok. Wane sirikand Manywanda ni to ok min ni ka wane sirikand ni to koro ok wanyal wacho gima rach ma sirikal timo. Wadwa ni wawuo ka wane i sirikal nikech waseng'eyo ni sirikal nitie gik mang'eny ma sirikal maduong' bro konyowa godo kata ka wan gi sirikand mag gwenge. Omiyo ano ka yie gi jogo kaka governors ma Siaya gi governor Nyong'o gik magiwacho. Mokwongo adwa ni mondo apenjgi be gisetiyo maber ne jogi manoyiero gi governor. Mago e gik monego gipar nikech ka governor wacho niya ni sirikand Ruto ni dwa duoko e ndalo mar Moi, nderni adi moseloso en? Weche adi mathago jo Kisumu ma en pokoloso? Weche adi mathago jo Siaya ma governor Orengo poko temo kata loso? Magi jok ma chiemo kete mesa ji osekedo ma otok chiemo kaito gibiro gidwa gwesan. Ok wanyal yienegi. Wanyisogi ni wane sirikal ni nikech waol. Wan kaka oganda Luo wane yweyo to wayweyo ok wadwa weche mag gwandruok, weche mag ringo. Waseringo igni gi igni. Wang'ni wadwa ni mondo wabede okang' mambele ka wamanyo dongruok no ne jowa. Omiyo wan ok wayie gi gik magiwacho ni sirikal mar Ruto ok tim kako onego tim. Nitie onge sirikal e piny kae ma 100%. Kata sirikande ma mineno ni wacho ni timo maber ok gin ga 100%. To mar Mheshimiwa Ruto ni is almost 80% magitimo. Omiyo wadwa jok ma siro sirikal masani nikech waseneno gik magitimo. Nitie positions maniche pok ne wayudo uhuru to kawuono yudo ka joluo ni e kuondego kendo tiyo e kuondego. Niche omiwa positions, experts omiwa. Mago gik mane waleka ni wanyalo yudo to sani wan go. Omiyo ano ka yie kodgi
giwe kiko station nikech gikiko station. Ondiek ka rwaki e twak nyalo bedo ni sirikand Manywanda pogore gi sirikand nyaka otudore kod kaka governor e county ma Kisumu